So by the way neno apana. Okay, an ni mana ni account ako ni dwara ke. Yes. Wili ya sweta mablu. Ya sweta mablu ni dwara. Ya Kongo gelake ne customer cha benedwara. Just imagine the same people. Togine managi kwalo Kongo chinja bwana. Donge mangisi ni bwana ankanyusa ni by the way okadwa na ngutugo ndi machalo kama go hivi. Sana dai manono. Kipa samaro na dia kauge. Tinyeo simu. Pesa samaro na dia kauge ginene. Dongangisi ni sani bwana, you need to invest in yourself. Yeah. Hebu kata kidogo. Wacha kuna makarao fulani na sort makarao fulani na banatango bwana mo kunya wenga tutilisi ine ngato nyenya tsimbe mara mkopa neto kuye ni we tulo ngato monsibu ma waje no kamata ape enji to kill the boss imedungu fidwa dikani amama na mimedo goremo e bwana manto ko raila oi manto ko raila nyasa chel giningen ko se kalo diriyo to ka wuro raila ne ko mane bo to ko boje mano bona ndege ni kulu ni mabod dini oknika nyana ni manusu pokanya kata manarasi raila dirasa ya mdogingo di mana teaching and referral septom to rashe ka kain full biru jara mdogingo dinga teaching and referral septom ya makia mana to chalni raila kenda manyalo kalo ndege sejuko bwana ngufu ningi siji kamedhe yako eno ndikani light lisipaka bwana ko itube miketrika kichamu chidozi na mateni mama pokichamo msara mama doma kai ji mana isino ka train no to gigi nyeni mayoga jingufu ya kiume nyocha neno kwendeke ilande Facebook ma hello nani ni aje bro sindio nilikuwa nakwambia kuna fala mwingine nimepata na kunywa hiyo fala anga friends kama wako nisa ni kiketu dua kenda kiketu madora ya bena bwana tokare yo bena mayana na matuoma ado bwana yo mukubwa na ninga nuguyo marache wi bwana ine mibuko le story no ni we dai ni koronia wije kaja ke comment wije picha mana keto picha mana keto nyoro bwana ntida ne media for all the time ya puonji penja ngato dongi mose ikungi mo okay koro wondrini approach koro ane messenger simu chat to ku chat dong manu kora puonji loso dav okini mi wacho ni luor ni idhi riembi tich koro abiro na atimo na riembi tich nade to ini manyeke ni winjo ko peti ni manyake bana magoto goto mage go bwana goto na magu fala dongi winyo ni ngamba nyalo konyo jogo nyiedho punda onge mana in kende mana ufala ne magu to police awinjo ni de bwana kwani de nguno bwana nyako madh mana de punda ok mar punda mar ngame bana bugu ngame kwani kiangame bwana kolo ka gimoro ngato pore ne ngato bwana itebe mi wal bajo media kitawalo ni kuro picha cha bwana Panyulu zume kabe manoi mani bana mago to kura ngome timo kago bwana bana nade yani kura ankodi wabet ka wako mbaka wanjia leo bwana tibo okay excuse yourself today bana kwana tima ngo bwana anbae madunda wa midum no di tungawe ndawa to anazi bwana ni madhoga fake mapenzi ni didosi ni bwana by the way dosi ni ni ene manyoche no wango dero bwana tuda inubundu ni bwana ite mesena na mataka bwana kakoro ne kesese lago na manya no libikanyo bwana apenzi imadho ka video tena imadho ndawa mane penjo mano wodo imadho ndawa ando sinema wako kombaka moka sane monda bed buteka nyero tutikindaba mawinju kumini bananda madenda achal ni janda mageta ngoge bwana emomi wangi ok kwar before
In miriak na ngomo mio no tamidhi somo. Adwaro meongeda. Don dikore riak mikoro in mindi kuji tich. Meongeda. Mume edwa An riembe mafono. tich. Afo tu murigo ngeda. Idwa riembe tich nikech omelore gi mdosi ne ko reto walo. Emomiyo kadi chenja ni wonda ni. Chidesi ne ore mondo dhio. Emomiyo kadi chenja ni wonda ni. Adier bwana machata jakadwa ketie lweny bwana. Manze machato kikiyie. Mani. Ichi dosi ni maduong' bende mondo idhi kwal kifungu mar bedroom. Chim dosi matin. Tingene no dhi pesa. Mondo dhi othedhi. Odwa timo nade? Let me to kei bwana. Kama ndo giselari na 7 so. Nani ke 27,000. Nane kaka kauga deal bwana. Mano to kolo kana salary mano deal. Deal momiyo sani kata nyiri osefwenyi makata nyako nyakatia o. Ni lando ni nyiri gino siepe. Ko nyako dem jato ni dem ni. We. Wacha ufala. Ne nyako ni urora pichini kendo sana. We picha Otile Brown ti iketo ni nang. Ango mitio gi picha Otile Brown. Ndiko no Otile Black. Ineno ka picha ema tiyo godo. Nyingi neno ko ndiko no Otile Brown. Bana wega sutu umdo neno ka ndiko ni eke. Kora ndiko donga ndiko. Dengenga mioro ne pichini. Wawa mo. Kono pichini ko itimo nade? In manyoche na yudi ka kari sero jatijwa ngamanyoche no lalo niji. Jatijwa mana sero. Kono kani mele mana juki godo kiwondu ni duoko pas. Kagima wan watiyo gale. Mele jatijwa. Ifo kani dwaro mele to tami kori rondo rimi. Emomiyo ningisi nyiri kanestu aini mondigol ne kata manna chips. Nini wonda ni Celine dem. Tiyonge pesa. Kare Celine karo kati ya mwache mano yako dala. Ni wondo Celine. Lisa kiatu. Aisma Jesus. Nenego. Bwana hito kati weriga onge bwana mangisi yae bwana. Kata kada uoka kamoro. Ango miyo chencha nini wacho ni mondo bjudhi oko ndosi ni yuayo gini mano moke mano luare echo. Dak ni biro. Tok ni dwaro joma ne pache ke tindo ka inka mai minyalo wuo. To ni menyo joma ke toch kama wayenge. Bloody hell. No ngisa na ngi. Dong ni kwaro ka no nyanyi. Ya kwali rigo ne. Ni kama jo yengo ni tie ke menya toch to yanyi dwaro. Mano ngama manyo men mare no. Ile mani yanya. Ini mani yanya onyulo. Amane yanyi. Ini mani yanya. Ande yanyi. Kusini mani yanya mani. The deal is gone. The deal is gone. Adi duoko ni longe go. Ni maber ni man nisimno to poko tie kichol. Ema ngisi na duoko ni longe gi mi Dafna. Mano deal makoni. Dafni mani man go. To pesa Wana kain gi wach ni moro mar ololonu kuom ji mag sayo ji mondo konyi gi loan. Sei. Anan mi walo koda to anan mineno kore walo koda sanini. An mokwongo kan ga jatich an chieng' mana biro dok abiro nicho wach ni baba ose prime minister mar Algeria. Anan jai NYS. Nga. Ana jawa NYS. Tupuka koniga. Nyoche ka pesa we machiegni. Anadhi nyaka. Aningine anasomo okanini mawala. Anasomo nyaka gi joma riek mino nyaka ndusi ni nasomo ga sit town. Chingana wadhi kod manodhi. Chip market ango anonge bek ni manyalo kumia konga. Magionge gik magogo mbaka. Gik mabijele mo. Wenda huko.